Live chino mari mar Rameny County Lolwe Tv gini en marogo mbaka kod nyadende Pamela Awuor Oyo achiel kuom twak gi komowacho ni chal madhi bedo twak mare mogiko tipo nieri ka ochomo yiero mochande mradi kochiko dwe mar 8 higa ni. In fact sani koro kwachi dwe mar 8 higa ni to wacho ni tich ariyo juma ni Roma nyien kama jo Kenya kate didhiede mar mondo migo kura ne en koso ne jok mochung godo ka achiel kod gikombe mopogore ka wachako twak wacho ni nyaka warit kwe nyaka bed jok moherre ka wang'eyo ni yiero biro to dhi to in kachiel kod an podaro ngima mondo mwachak wadogo bedie kendo nyinga en Haron Otieno machiegni cheno mari mar Rameny County. Mheshimiwa Edhe nade? Adhi maber. Ndalo mang'eny mokalo kapok ogo kodi baka. An bagomba biro. Yes. To wach kampeni mapod nodiyowa matin to Nyasaye omiya thuolo chopo mondo koro awuo gi jopiny ago kodgi mbaka apimnegi ni to wa kanye to wadhi kanye ka ichope akanye to wadhi kanye ABC o akanye to gichopo kar kanye kineno wach ni ng'at mochung' madhi manyo kom niri Migosi Ward bineno ka ABC oseikore ne tayo yiero ni nyicha jo ABC oluongo giwacho nwa ni giikore kendo gidhi tayo yiero e yo ma transparent kendo maber. Koro walamo Nyasaye ni gima giwacho gi dhoge no e gima gitim mondo piny odhi mbele. Nikech sama wantie sane wagombo kwe makende. Nikech an kaka mama ng'eyo ni ka piny nigi chandruok to mine gi nyithinde mahinyore. Koro an kaka mama kwe malando. Awacho ni gini wuoge oko. Udhu goye gi kwe. IBC bednwa uru transparent mondo piny obed gi kwe. Mae kwayo maduong' kendo wasaya adier ni piny nyaka bed gi kwe. Dho timnwa gini e yo moriere mondo kwe obedie. Sasa ma itimo yiero Mheshimiwa en ga gimoro ma iwacho ni ka piny hinyore dhano hinyore ndiyo lakini joma mine osebedo ka wacho ni gine magi hinyore ahinya. Okelo penjo mani ka uneno Hikruok moseket gi ABC nyaka saniri be uneno ka samoro koko nyalo biro beti koso uneno ka ABC timo gimoro amora marode mag koko tidinte koko kodwa gomno bedi wagombo ni kwe ma mondo tim ang'o obedi emomiyo appeal podwa appeal ni IBC timuru gima kare mondo kwe obedie ma wakwayo kaka ng'ama mama awuoyo lo mine nikech ka koko nitie to mama kod nyithindo e joma hinyore wakwayo kwe IBC timuru gima kare mondo kwe obedie. Lakini ka unene ang'e ni ikwayo kwe kendo unyisa IBC mondo otim gima kare lakini isebet kairi ni ntiere kineno kura mare kalo vero kod 17 bende ni chung'e 13 ke kod be ni chung' ni neno piny kata kamano mano gwele kaka IBC mano gwel chande useng'iyo gik ma IBC wacho gande to gige kuma gisetimo in ng'at ma nyinge dhi bede debe bineno ka mosetim diro te gin gik ma odinoro de gie kikoso dhi dwaro kwe kendo nyalo nyiso gi ni gitim magi mairi to be uneno ka gikawo kan gik munyiso gi mondo gitim gik ma wanyiso gini mondo gitim ne wawinjo gik moko mawachore yamo to wang'eyo kendo wan gi chir ni sirikal mar Kenya ochung' motegno kendo sirikal mar Kenya nigi toch mamenyo go piny ang'e ni gimenyo gik ma ditimre maricho kendo gichung' motegno gik ma kodhi timore maber uneno ka gimoro amora dhi bedo kare kamano. Okelo penjo moro Mheshimiwa samwa lose kodi nieri in terms of campaigns ma ng'at mamiyo timo campaigns aniri campaign chalo nade Mheshimiwa? Campaign ber kendo wawuoyo gi jopiny awuotho do to do kakwayo ji kura ayudo response maber kendo ji dwoka yo makare e campaign mwadhiyene it is a unique campaign nikech siasa mwadhiyene wadhiye siasa ma one of our own manyo president koro it is something different en gima wamanyo gi rieko wate kendo wamanyo gi teko wa nikech loch en gima ber kodonje pinywa ka loch en gima ber kodonje i odwa omiyo waneno ni gini ka wayude to gini dhi konyowa nikech ng'atu opogore gi ng'ato nono ng'atu inyalo kuothogo ng'atu inyalo neno ni oroma ng'atu ong'eyi matut omiyo jothurwa gima wadhiyene ema Nyasaye omiyowa it is now or never. It is now or never. Okelo penjo mon seche ma utimo campaign waseno ka ndiri kude moko ma undu ntiere kata mana chochi ntiere kaka ng'at mamiyo bende pek ntiere seche mitimo campaign mari koso okune ka pek moro ntiere an Migosi taneno ka joma tindo rwaka
yudhe owuok oko. Nikech mokwongo, yudhe gi onge tije. Mar ariyo, yudhe gi are looking for a future. An gigombo ni sirikal mwadhiene, dipo kokelo negi hope. Hope ma gin go ni, emomiyo gitiyo matek. Ni sirikal ni odonji, mondo giyud kama de gidonje. Seche ma iloso mondo me sirikal ne donji mondo me giyud kuma gidonje. In terms of jogi kuma untiere godo, to koda kaka kampeni osebedo nyaka saniri, inyalo wacho ni gin gik mosetimore koda ka gi kwe, koso tiere gik moko nyacho ni oyo, mae to sama notimore to nok agombo mondo mine beli kama iri. Kwe nitie? Yes. To ing'eni in every market nyaka bed ga madman. Every market nyaka bed ga chiro ka chiro nigi janeko. Koro joneko moko to nitie, but we are containing them. Nikech onge gima wagore ne, wan joka ng'ato. Ebe kawuono en campaign, kiny wan joka ng'ato. Kendo wadhi dak e taoni. Onge tiende mondo wabed gi weche mathoth, wabed abeda gi kwe. Chochin to nitiere kata kamano gini yie kuma wahingo moko nyal okete maina hinya gini yie kuma wakelo matek mara mondo mekik bedi mano pacha mano paro wacho kod nyadende Pamela Awuor Oyo kaloso kode chenro mari mar Rameny County Lolwe TV nikech gini en maro mashimo ka ilose kama koro wachope nieri ini woni wuoko kuma no mimanyi kom nieri mar migosi kaka MC mare ang'o miketo mbele medale timo ne jogi mashimo jo migosi an ga 5-point agenda mabiro be gini. Mokwongo migosi wasebedo ka ji tiyo to pok waneno anything substantial ma jogi obiro go in place. Wago erokamano ne gavana marwa Anyang' Nyong'o. Osetimo a lot. Otemo mondo okel gik moko mabeyo mondo upgrade go kuonde duto. Mano wagone erokamano. Ta wakwayo jo migosi ni an gi agenda 5 mabiro godo. Mokwongo migosi nitiere gi insecurity. Kuonde mang'eny rotenge. Wase discuss gi gavana. Gavana osechako kelo floodlights, osekelo moko, kendo pod wakwaye mondo kel moko, mondo migosi obed maler, mondo ji duto wuoth kama ler, security obedi. Mar ariyo, osiptandwa ma migosi, wagombo ni mondo bed upgraded. Nikech wang'eyo maber ni Jaramogi dhi bedo a referral hospital. Kendo dhi a national government. Koro wagombo ni migosi mondo bed upgraded e level moro ma en gi ambulance ma kata ka jatuo nitie to jatuo nyalo konyore kata gotieno. Kata kama manyuole i migosi kanyo to waringa kanyo to konyore e yo maber. Bende wagombo ni daktari mondo dage iye kanyo mondo bed a 24-hour economy ma ng'ato nyalo konyore sa asaya. To wasego erokamano ne gavana nikech gavana nyocha okelonwa x-ray, okelonwa ultrasound kendo okelonwa generator. Koro gimodong' wadwaro resident doctor modak e osiptal ma kata ka jatuo nitie sa asaya ma tuo wuoke to wayudo kaka nyalo timore nade inyalo konye. Okay, bagi gik ma kende biketo maino mari go sir moko bene michana matimo ne jo migosi. Gik mwagombo chano mwatim wadwa deal gi environment ma migosi. Mondo environment ma migosi obed maler. Kata ka koth chue to wan gi a proper sewer system. Mano bende aneno ka gavana oseketo in place. Okelo gimiluongo ni kiship ma osebiro migosi kendo aneno ka gitimo feasibility study. Soon gichako tich. Aneno ka mago osebedo addressed. Gik ma an gi agenda gi. We will work with the county government gi our governor mondo gik moko mokel koa malo odonje ground gitimre yo maber kaka kama mama tiye. Nikech mama ung'e ni en mama. Mama yuecho, mama luoko, mama deliver. Gik moko dhi timore. Alright, mama deliver gimora mora di bedo katimore kachiel koda gisingo. Ka ing'iyo kama migosi ntiere gi saniri. Ineno ka nitiere tich notire yo makare scorecard mar 0 to 10. Inyalo kedo migosi ward gar kanye. Kachiel koda tich mare ng'ama notiyo toki. Ng'ama notiyo mbele ni mokwongo, sorry. Scorecard manyalo kete. Yes. At 4/10. 4/10? To yore to yaore migosi? Scorecard mar tich ni bedo keti. Yes. Koluwore gi tich ma gavana otiyo in other words. Yes. Ing'e ni MCA maketo gik moko e budget. Bende ene motero gik moko kete CID. Yes. Koro mondo gavana ong'e ni gini rach migosi.
en MCA. Yes. Ema nyaka en ema wuothe e migosi kanyo. Ema ong'e ni gini rach, Yes. gini ok oromo, en ema okete CIDP mar county. Kendo dhi okete budget mar county. Kore ka jo county kelo gigi tiyo go ang'owa e ground. Yes. Koro in terms of mano, gik moketnwa e CIDP, gi gik moketnwa budget, ema wacho ni en 4/10. But mashima gigi kidongi ni gik ma japiny ni penjo ka en sumo paro mare. Kano sum pa japiny to gik motim geko ema ne gwacho mondo mitim gigosi. Ang'o miyo iseyo mashima matie sani? Kase, yes. Osetimo mare. An badhi timo mara. Yes. Kama no timo gikeno, adhi kawo gi kanyo. Lakini japiny te magolo ga pache gik monego bene timo do. Giki to nyaka dhi e public participation. Yes. Mondo japiny omiwa in order of priority. Gima gidwaro mokwongo, gima onego luw mano, in order ma priority ma gin go. Kaka japiny onego miwagi. Mheshimiwa, ng'at maneno chenro ni sani nyalo penjo ni to migosi ni eri. Ang'o gini ma pekie kata mana gik machendo, magini gi chendo mana migosi kanyero. Things minyalo identify godo kod migosi kende. Gini wachalo kod mage. Insecurity. Yes. Mano number 1. Number 2. Wagombo ni market will be expanded. Yes. Mondo mon oyud kama ginyalo use e yo makare. Mamago proposal go wasetero ne our governor. Yes. Mondo gigo odhi okonywa mondo timre. Kuro gik machenda anya insecurity kashel koda gi chiro. Wagombo chiro. Yes. Mondo yar mondo mondo yud kaka ma ginyalo use. Okay, ada ni kwan nagi mondi. Insecurity, chiro, mane kendo? Insecurity, yes. Chiro, hospital, yes. Environment. To kod wagombo ni joala. Okonye mondo giyud kaka ginyalo uso gigegi. Kaka ginyalo wero. Kaka ung'e ni county government nichogolo pesa. Yes. Momiyo ji ma loko ohala. Okelo penjo moro mashimane seche miloso wach mar arita kwe mokethore, wach mar chiro ma onge, weche mag thieth kachiel koda gi weche gi mag loso alwora. In kaka MCA ma idwani mondo mi odhi yier, bende nitiere koda ka gi duoko mar yie ki specifically na arita kwe mae monego timie, chiro mae monego timie, hospital mae monego timie kachiel koda alwora mae monego timie. Hold that thought. Live chedu mari mar Rameny County Lolwe TV. Gini en maro Mheshimiwa Pamela Awuor chungo manyo komna bedo kaka MCA migosi wuoro go kod mbaka ng'o manyalo timore bolo chutho chopo sa kwa keli mar jotelo gi kamanyo kombe gi kama malo madongo kata kamano komar MCA mamulo japiny kama kiwuok ne to office mikongo chope en office mar MCA nyaka wang'e bende gidhi tiyo bende gisetiyo thuolo mokalo chien tang'o minyalo tim mondo be giti e yo makare. Nyinga en Haron Otieno. Chondo nikech migosi kachiel kod Nyasaye oseyie ni giniri anemedhi apani mano kama nyaka wachago to giniri mare ngenta diri mare gara mana chir mare mar ni enemedhi ni ginero mawuok kare kanye. Mheshimiwa, chir mar ni in minyalo ide kawo komniri owuok kare kanye seng'io statistics magi koso enana ne jasesa mora nyaka go debe mare aro gini pime wach. Yes. Gini wuoye. Gini wuoyo gi jopiny. Yes. Ipenjo jopiny ni jok mane tiyo. Yes. Ne gitimo nuang'o. Ne gitimo nuang'o. Yes. Momiyo nego duokgi. Jok mosetiyo gi. To gipimo ni wach. Ni Pamela, gini gi gini gisetimo. To gini ne gichako to dong' nus. Wamedo gi higa 5 mondo gidhi gitimo. To ka onge gima nitie. Yes. Midhis bosetim. Mimedo ne higa 5. Donge mano tiwuowa gi jopiny to jopiny duoki. Pole kumng'ad lakini Mheshimiwa kari michung'e donge onge ng'ama ichung' godo manose mane nitie tam sani ng'ama tiyo sani ok ochung'.
ng'ama ne tiyo mokwongo Yes. ochung. Mheshimiwa Chaya, ma 2013 2017. 2013 2017 Yes. 2097 koso ang'o? Sorry? 20 Councillor cha ne karang'o? Councillor ne en norumo 2013. Ne en 2007 kane biro nyaka 2013. Kod 2002 kane biro nyaka 2007. Yes. So 2007. Kani tiyo 2002 2007 ibedo councillor. 2013 2017 in MCA. Donge higni 10 gi nitie gima nyaka bende tim. Mheshimiwa Chaya nosebedo councillor? Kisumu Migosi. Okay. Higni 10 gi dong nyaka nyise jopiny gimitimo. Yes, lakini ng'ama matiyo sani eri to kochung'. Ng'ama tiyo sani 2017 to 2022. Yes. To kochung'. Yes. Koro higni 15 gi. Higni 15 is a long time. Kata nyathi monyuol ma jahiga 15. Dong ende secondary. Ka nyathini ni iloso ne gimoro manyalo konye. Donge future ne tiselosa losa. Lakini Mheshimiwa Moskung atubro penjo ni yani sebe wacho ne jogani ositiyo niri. In bende yana ne nominated MCA. Ang'o ma nikele kata obedo ni ang'eni ka nominated tiyo koda gi duol mar kanyo ero iwakilisha kama duong. But samoro giboro wacho ni jokama mai to msacha atimo mairi. Mato ng'eruok mara atimo mairi. In bende yan nono ma gimitimo to nominated. An capacity mara kaka nominated MCA. Yes. Na akawo nyithindo mathoth machulo negi fees. Mar ariyo, na wuoyo gi NGO moro miluongo ni Afya Plus. Nokonyo na mine mang'eny kendo nokonyo na nyithindo mang'eny. County Assembly kane antiere nakelo bills in conjunction with other nominated MCA. To gi FIDA Kenya. Ne wakelo bills ma uplift status, make mene kendo make yudhi. Kendo bills wago ne gavana osign gi kendo gitiyo nyaka sani. Ginie system ma gibedo adopted kendo gitimo ang'owa gitiyo. Mokwongo kaka ne bills mag street lighting ane mana keli assembly. Bills mag sanitary towel na keli assembly. Bills mag youth empowerment mondo gol kata experience ma yudhe kik bed 5 years mondo yudhe oyud an opportunity mondo giyud tije. Mago gik mane wakelo kaka nominated MCAs. Ne watemo wa level best mondo wa bed gi impact e life mar mine. Bills make chirni, market and trade. Mago ne wakelo kane wani assembly. Koro ne watemo wa level best. Koro mane mawacho ni sembe ipimo kod ang'owa nyamin mare. In bende kata kanitiyo kane in office ma jopiny oyieri. Jopiny no yieri ni gin be gidwaro prosperity kendo gidwaro ni mondo gine gimoro manyalo konyo ngimagi. Koro ka iduogo nyaka isiem ne jopiny ni an gini gi gini nalosonu. Takwayo ni pok atieko. Meda uru higni 5 mondo adhi atim ang'o ameda losnugo. To ka onge giminyalo siemo ne jopiny, tiduogi chung ne jopiny nadwaro gini. Itugo kodgi kositimo nang'o. Nikech ok didhi adhi assembly higni 10. Mi bedi assembly. To onge kata girofa moro migero miwacho ni an ma na gero siptande ni. Mana timo ne jogi. Nya timo ne jogi. An nagero od daktari. Ma a make sure ni daktari odak migosi. Ma kata ka mama moro nyuolo tieno. To yudo daktari e iye kanyo. Kendo time nade konye. Mano onge. Ni gero gimoro ma substandard ma daktari otamore timo ang'o daki. Okelo penyo moro Mheshimiwa ni in kama ibeti kata kama ichung' miyo godo migosi. Jotelo mosetiyo matiyo sani ere kod mano tiyo mbele ni kacha ni Mheshimiwa Achayo kod jomoko. Onge gimoro amora miseneno mane gitimo kata chiel minyalo wacho ni oyo adiri mat notim maber. Kata bende samoro gitiyo kaka in idwaro mondo giti. Onge kata chiel minyalo siemo. Ok anyalo wacho ni gitimo atima nono. Yes. Gimoro to nitie matin. To kaluwore gi kaka anyang' nyong'o no yawo tich e wards moko. Standard wane piny. Standard mar wane piny. Nikech king'iyo wards moko, MCAs no dhiro gigegi. Ma gavana no yawo tich. Otiyo kodgi maber. Kendo timo negi gik madongo e ginego e wards moko go. Kidhi mwalo railways. Ing'e kaka bunga ne chalo. Dongi na kaka lamo chamo bunga. Dongi na kaka tayo chamo bunga. To kibiro migosi. Koro teche go e mwagombo di gigo mondo timang'o odonj migosi.
Kidhi kaloleni. Yes. Dong ineno kaka kabro lich kaloleni. Yes. Dong ineno kaka diere kuond gogo e kabro. Kibiro milimani. But machane pesa mane bire kanyero mano chomo kanyete mar World Bank. To donge ne en sit. Yes. Dong migosi ni sit. Yes. Goro mondo bed ma migosi be notim. Dong ne en masit. Ka ilose gik mondo be notim miwacho ni wacho ni kacha ni weche mag insecurity arita kwe, weche mag chiro, hospital kachiel koda kage alwora. Kada alwora weche mag somo. Yes, kod weche mag somo. Iniwon kaka mheshimiwa Pamela. Angoma ka jo migosi orwaki telo ere kaka idadhe tiyo magi kondo mi ber insecurity ber weche mag chiro weche mag hospital kachiel kod weche mag alwora in kaka iniwon idadhe time nango migosi to mama dhi luoko. Yes. Migosi to mama dhi luoko kendo adhi tiyo gi sirikal ka winjora gi sirikal e yo maber ka kwayo gi ni miya uru gik moko mondo ater ne jopiny. Yes. Ang'e ni wadhi winjore kendo wadhi kelo gik moko gik machalo hospital. Yes. An mama ok dagomb ni mama dhi hospital to konyruok ne bedo marach to ambulance ma diteri hospital ang'owa onge. To ambulance aneno ka gavana okelo kuonde gi te wan be idhi kelnwa. Ang'e ni idhi kelnwa. Aneno ka gavana okelo kata nderni kata kabros kata gik moko ma nyalo konyo mine kata weche mag ohala. Ang'e ni wadhi kelo ne mine mondo migi. Aneno ka gik moko nitiere mokel kata weche mag drainage. Aneno ka kiship osebiro e ground. Ang'e ni gigo dhi timore kendo dhi losore maber. Omiyo Aaron, Yes. e loch ma wadhiene ka baba bende sirikal. Yes. Ang'e ni wan gi teko mang'eny kendo gik moko dhi medore koa e 15 kadhi e 35. Yes. Donge gik moko dhi timore makare molo kaka gisetimo ang'o Gisetimore. Kibiro milimani ka yore ong'ad gi kabro to gigo nyicha ni e city ka to migosi ni e city. Dong wambe nyicho nego bende watimo gi nade wayudo gi. Emomiyo an awacho ni pod an kaka mama adwaro ni mondo jogi wang' ni jo migosi miye uru mama chance mondo mama bende uteme une ni mama bende tiyo nang'o nikech kaka ng'ama mama Yes. an ng'ama nyalo multitask nikech mama nyalo rego to rito nyathi to tedo to luoko to gik moko duto timo ang'o Ng'ama dichuo ok nyal multitask. Okay. Mheshimiwa ni bet kar telnero mar governor Jack Nyenungo Rango manitie nominated MCA. Ni neno bende sama ne inoko ni eri telnero mar ngire Peter Nyang'nyong'o. Gie sama lose koniri. Kisumu dok Yiero kendo kupogre ni japati mar ODM. Governor machal nadi ma Kisumu dwaro mondo mi odhi mbele. Ng'at machal nadi. Nyang'nyong'o twa miya bich moro. Nikech gik motimo nenore. Kata ka ng'ata mobiro Kisumu to wacho ni Kisumu lokore nikech gigo nenore. En olandore kende. But ji wacho ni governor tiyo mani chunyi town kae kende kor gwenge oko gimotime onge. Ting'e ni rombe noko ger onge gik moko chendo oko. Rom noko ger godiochieng' achiel. Yes. Ka waseloso luoko town ma win the confidence of investors ni gik momiwa wanyalo tiyo godo. Gik madhi oko go dhi donja. Nikech wase prove ni governor nyalo tiyo. Omiyo we can trust him with another 5 term. Mondo gik motimo kagi odhi timo gi atima nikech ok ditim gik moko te gi higni 5. Koro momiyo wawacho ni wamed 5 moro mondo tim gik moko duto. Mano en ge plan ne manifesto ni. Kamano. Okay, maineno kamano ere ng'at ma nyalo tero county ni mbele. Kamano. Okay, mheshimiwa ponono ni ok yudo kom ni mar migosi. Idhi timo nang'o? Ing'eni jampira. Yes. You must accept win or you must accept defeat and move on. But tiji mang'eny mpodo tamre ga mpogo tamre yie loch nyaka nene. Yes. Mano you are not a sportsman. Siasa ka. Yes. Adier chunyi to digomb ni bed ang'o jaloyo. To ka ok otimore. Yes. But there is always another day. Binyalo singo kwe ni ndalo machin modong ndalo 4 gi eki 5 gi eki onge koko moro mano mieni gi campaign mari kinyo kamera ne ter. I'm a peaceful person. Yes. Also I'm a woman. Secondly, I have children. Agombo ni piny obed gi kwe. Ji odag e environment man gi kwe. Kama wanyalo lame Nyasaye, kama wanyalo dhi e tich gi kwe, kama wanyalo wuotho kod kwe. Omiyo ndalo modongi an asingo na dhi bedo gi kwe. Onge koko moro amora manyalo donjo. Yes. Nikech an be onge teko manyalo gorago. Koro ang'o madamany ne lweny? Donge kwe kende madwaro. Kwe kende. Nikech kata ka lweny owuok an dagonga. Yes. Nikech an mana mama.
kwe kende emocho ni emalando mano kende mocho ndano live chino mari mar Rameny County chako dogwa time kendo chieng' machielo kikawe moka mithuolo maloso kod jomigosi ward king'iyo kamera ne tir los kodgi jomigosi an Pamela Awuor Oyo achung' e party mar ODM akwayo ni mondo udhugona kura ka ugonwa kura kaka jo ODM wadhi kelo changes nikech baba en president to dhi deliver manifesto mare to mondo deliver manifesto mare onid joge mondo gigi odhi okadhe county assembly gigi mondo odhi okadhe parliament gigi mondo odhi okadhe senate mondo kel gigo piny ka mondo jopiny oyud gik monego gitim ang'o giyudi ka wang'iyore to waneno ni ka baba en president Tanyang' Nyong'o en governor to wan bende Yiero wa jo ODM to wadhi tiyo mategno kaka jo party mondo gik moko duto timre e yo makare. Wuoguru oko uduto. It is now or never. It is now. Vote mama, yes. Secure your future. It is now nor never. Vote mama, secure your future. Maana kwa tieke kizungu mapek meli live chendo mari mara Rameny County chako dogo time kendo chieng' machielo oriti makawuono ni hai maber ng'amung'eyo samoro in bedo kar kaniri ema samoro ibede MCA mar migosi woto ka ok en in to gima nyaka wang'e ni siasa biro to kalo to ngimawa to nego sik nyaka chieng' ngani Haron Erokamano ahinya. Bedo gutino ber kik igole remote ka edo dikeche. Bang' nyina machuok en aduogo saa 3:30 mar otieno sigana mar bedo chief en achiel kuom jogi koma ka donjo tich. Ji nok ong'e no nyalo tiyo maber. Molo chutho cases moko be nitiere miwacho ni nomiene to notiyo manochope giko mare. In fact ene chief mokwongo tiyo ofis mare motiyo ma otieko jok mane tiyo mbele ne te no tho ka gintiere ofis no mieno bedo gi luoro mar bedo ofis niri no tiyo nade mochopo nyaka giko mare moretire modhi dala en sigana mogo mondo mi obai biro bang' nyire machuok kende saa 3:30 mar otieno e chendo mari mar kuku mar wach an Haron Otieno.